Kaluwore gi lokruok mar kor lwasi ma pacho ka, rowere e gwenge ma Voi e kaunti ma Taita Taveta okawo thuolo mar chako chenro mag pidho yiende. Rowerego manie bwo riwruok ma gichako ni Lions of Tsavo chano mar pidho yiende mahewo 10,000. Ma timore mar duoko piny oro mosebedo kokwako kauntino ka rowerego bende ogolo kwayo ne jotelo mag kauntino mondo osir lwedo parono mar pidho yiende ma bende biro loso lowo. And our goal by 2026 is to plant more than 1 million trees here in Voi, because to be honest, our youths are jobless, so we want to wakusanya wote, we plant more trees in Voi, and the soil listens. So once umepanda mti na upatie maji, the soil listens, it will grow. Na ukiangalia hasa huku Voi tuna shida ya joto kali nini na nini. Sasa tungependa kuwe ni green, yani kiasi ya kuwa tukae kana kwamba hatuko tena Voi, tukae kama kule mlimani hasa vile Taita ilikuwepo. So tunataka tuhakikishe kulingana na hii mradi wa upanzi wa miti ambao ni miti milioni 25, sisi tupande zetu angalau tuweze ku make an impact katika jamii yetu ya Taita Taveta. Mti mali ambapo the land ni ya zikuje zikatwe tena baadaye itakuwa ni waste yenye tumefanya. So Taita Taveta imekuwa na land issues for a very long time, na some of the things we want to do is advocate na tuhakikishe viongozi wana come to the recognition ya kuwa land should be a right of every Taita Taveta citizen mwenye ako within this county.